Oyaw en tarik 2 dwe mar adek higa mar 2021. Kamoro amora ma intiere wakini machiegni e nonro mar oboke nyinga Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wache nyimo oboke mar The Standard en ni people to watch as vaccine lands. People to watch as vaccine lands. Magi gin jotelo monego bed ni ing'iyo kendo wenge duto te ong'iyo e kinde ma chanjo mar tuo mar COVID-19 dhi molo e pacho kae otieno ma kawuono. Chanjo mar COVID-19 dhi molo e pacho kae otieno ma kawuono, chanjo maromo 1.2 million, kendo magi e jotelo ma wenge oganda duto ng'iyo nikech gin magi nyalo keto okenge makare mar neno ni oganda ma pacho kae oyudo chanjo mar COVID-19 maonge ng'ikruok moro amora. Koro magi gin jotelo ma wenge duto ng'iye pacho kae mar neno ni oganda oyudo chanjo mar tuo mar COVID-19 maonge ng'ikruok moro amora. Mokwongo en Ker Uhuru Kenyatta nikech en jatend piny owacho. Koro iwacho ni Ker Uhuru Kenyatta en onyalo miyo mondo chenro duto mag miyo oganda ma pacho kae chanjo mar tuo mar COVID-19 odhi yo makare maonge ng'ikruok ka jatend piny owacho, nikech onyalo jiwo cabinet mare manoten migepe mondo opuodh omenda madhi konyo e nyiewo chanjo mag tuo mar COVID-19. Jatelo mar ariyo ma wange oganda te ng'iyo e tuo mar COVID-19 en jatend migawo mar arita kwe ma pacho kae Dr. Fred Matiang'i, nikech en monyalo golo chik madhi kumo romo duto mag siasa kaachiel kod neno ni olu chike moket kod piny owacho e kinde ma idhi golo chanjo ma pacho kae. Jatend migawo mar thieth Mutahi Kagwe e jatelo mar adek ma wenge duto ng'iyo e kinde ma vaccine kata chanjo mar COVID-19 dhi molo pacho kae otieno ma kawuono, nikech en jatend migawo mar thieth kendo wenge duto sani koro ng'iye mar mondo kik mibadhi moro amora donje e weche mag chanjo mar COVID-19 kaka ne mibadhi odonjo e weche mag nyiewo gik thieth ne kedo gi tuo mar COVID-19, mibadhi mar KEMSA. Jatelo mar ang'wen ma wenge duto ng'iyo en nyadende Mercy Mwangangi mano CS e migawo mar thieth, gin kanyakla kod Mutahi Kagwe. Gin jotelo ma ing'iyo mondo giket mahinogi mar neno ni onge weche mag mibadhi ma odonjore kod weche mag miyo oganda ma pacho kae chanjo mar kedo gi tuo mar COVID-19. Jatelo mar abich ma wenge duto ong'iyo en Dr. Ukur Yatani, mano jatend migawo mar omenda ma pacho kae, nikech en men kod omenda manyiso ni nyaka ogol omenda mar nyiewo chanjo mar tuo mar COVID-19 eka oganda ma pacho kae nyalo yudo chanjo makamano. Dr. Collins Tabu mano achiel kuom jolony madito e weche mag thieth kaachiel kod Governor Wambura ma en jakom riwruok mar governors ma pacho kae Council of Governors, ma idwaro ni mondo obed machiegni kod piny owacho mamalo mar neno ni piny owacho mamalo okonyre kod piny owacho mag counties e pogo oganda chanjo mar tuo mar COVID-19. Mago jotelo ma wenge duto sani koro ong'iye pacho kae, jotelo ma oket kod omigeno mar neno ni chanjo mar COVID-19 e kinde modhi chopo otieno ma pacho kae gimiyo oganda chanjo mar tuo mar COVID-19 maonge ng'ikruok moro amora kata maonge weche mag mibadhi. Mano e thor mar wache nyimo oboke mar The Standard. Jotelo ma wenge duto ng'iye pacho kae e kinde ma chanjo mar tuo mar COVID-19 maromo 1.2 million dhi molo e pacho kae otieno ma kawuono. Otieno ma kawuono chanjo mar COVID-19 maromo 1.2 million dhi chopo e pacho kae, kendo magi e jotelo ma nyalo timo duto manyalore mar neno ni oganda ma pacho kae oyudo chanjo mar COVID-19 ma onge kod ng'ikruok moro amora. Gin Ker Uhuru Kenyatta nikech en jatend piny owacho, Fred Matiang'i mar neno ni chike mogol kod piny owacho olu, Mutahi Kagwe kaachiel kod Mercy Mwangangi. Mago Mutahi Kagwe en jatend migawo mar thieth, Mercy Mwangangi en CAS e migawo mar thieth. Gin kod lemo maduong' mar neno ni onge weche mag mibadhi modonjo e weche mag pogo oganda chanjo mar COVID-19. Dr. Ukur Yatani en jatend migawo mar omenda ma pacho kae,
kendo en momako lemo madito e chenro mar pogo oganda chanjo, nikech en manyaka ogol omenda mar nyiewo chanjo mar tuo mar COVID-19 kaachiel kod gavana Wambora mano jatend kata jakom riwruok mar governors e pacho kae, manyaka tim kanyakla kod piny owacho mamalo mar neno ni piny owacho mamalo utiyo kanyakla kod piny owacho mag counties mar neno ni oganda oyudo chanjo mar tuo mar COVID-19 e pacho kae ma onge ng'ikruok moro amora. Mago jotelo ma wenge duto ng'iye e pacho kae e kinde ma chanjo mar COVID-19 dhi molo e pacho kae otieno ma kawuono. Ito oboke mar ariyo nyaka ito oboke mar adek pod loso mana ewi chanjo mar tuo mar COVID-19 madhi molo e pacho kae otieno ma kawuono. Kata kamano, oganda duto ok dhi yudo chanjo mar tuo mar COVID-19 nikech en mana chanjo maromo milion 1.2 to oganda ma pacho kae ohewo milion 47. Koro chanjo mar COVID-19 kadhi chopo e pacho kae idhi poge e kidienje adek. E kidieny mokwongo ma idhi chako juma manyien kata e kor jumani, idhi miyo lakteche, jotich e migawo mar thieth kata health workers, obila kaachiel kod jopuonj mag skunde nyaka jopuonj mag kata lecturers mag universities kaachiel kod colleges. Mago e kidieny mokwongo mag oganda madhi yudo chanjo mar COVID-19 e kinde ma odhi molo e pacho kae otieno ma kawuono. Oganda madhi yudo chanjo mar COVID-19 e okang' mokwongo gin lakteche, nurses, clinical officers kaachiel kod jotich mag migawo mar thieth kata health workers, jopuonj kaachiel kod obila. Kidieny mar ariyo dhi chakore e kind dwe mar 6 kod dwe mar 7 higani, kama idhi miyo jogo man kod higni mohewo higni 50. Bang'e to kidieny mar adek idhi chako e giko higani kata chak higa manyien, kama idhi miyo oganda duto ma pacho kae. Koro tuo mar chanjo mar COVID-19 kata kochopo otieno ma kawuono ok idhi miye ng'ato ang'ata nikech otin, kendo idhi poge e kidienje adek. Kidieny mokwongo dhi bedo jopuonj, lakteche, obila kaachiel kod health workers, mago jotich mag piny owacho e migawo mar thieth. Mago e jogo madhi yudo chanjo mar COVID-19 e kidieny mokwongo. To kidieny mar ariyo dhi chakore e kind dwe mar 6 kod dwe mar 7 higani, kama idhi miyo jogo man kod higni mohewo 50. Kidieny mar adek ema dhi bedo kidieny mar ji duto nikech chanjo mar tuo mar COVID-19 tin dak miyo oganda duto e sapar achiel kata e okang' achiel. Ito oboke mar 4 loso ewi chanjo no mar COVID-19 ma iwacho ni riwo pinje duto nikech nyaka pinje mane ok winjre sani koro dhi winjre e lweny mar kedo gi tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 6 gin weche siasa, kama jotelo mawuok e gwenge mag Kenya madiere kata Central Kenya dhi chako chenro mar puonjo oganda mawuok e gwenge mag Central Kenya ewi bill mar BBI. Jotelo mago josiasa mawuok e gwenge mag Kenya madiere kata Central Kenya dhi chako puonjo oganda mawuok e gwenge go ewi bill mar BBI. Ito oboke mar 7 en fuondni mag bill mar BBI. Kopo ni onge kod bill mar BBI, inyalo nyiewo oboke mar The Standard mondo isom moko kuom fuondni mane e bill mar BBI ogoye chapa e oboke ni mar The Standard. Ito oboke mar 7. Ito oboke mar 8 loso ewi yiero matin mar od bura ma Kabuchai kaachiel kod matungu madhi timore odiochieng' mar tich ang'wen. Yiero matin ma Kabuchai kaachiel kod matungu madhi timore chieng' tich ang'wen, kamiwacho ni yiero matin ma Kabuchai kod matungu dhi bedo piem e kind ogai mar ODM Raila Odinga, jalup ker William Ruto kaachiel kod Musalia Mudavadi. Idhi pimo teko margi e Western Kenya kod yiero 2 ma Kabuchai kaachiel kod Matungu. Yiero 2 go idhi bago chieng' tich ang'wen, kendo iwacho ni dhi bedo piem mapek e kind johera mag ogai mar ODM Raila Odinga, johera mag jalup ker William Ruto kaachiel kod johera mag jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi. Ito oboke mar 10 ywaruok mane duond od bura mar Jubilee kama odiochieng' manyoro duond od bura mar Jubilee nyoro wito oko jalup jagoro maduong' margi Caleb Kositanyi, mano ja od bura ma Soi. Duond od bura mar Jubilee ne ogwetho oko kata oteng'o lwet mogo jalup jagoro maduong' margi
Honorable Caleb Kositanyi mano ja od bura maso. Ito oboke mar 11 kalidho ni alidha ng'wech en piny owacho sani koro dhi chako ng'iyo chal mar somo ne jopuonjre duto magisebedo ka gichulo ne omenda e mbalariany ma pacho kae. Koro ka en japuonjre ma kao help kata kao hola mar piny owacho osechako chenro mar dhi ng'iyo kaka somo mar dhi penj, kitimo penj semester ka semester piny owacho dhi ng'iyo kaka itimo e penj mar neno ni jopuonjre magimiyo omenda mag help utiyo kod omenda go e yo makare. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation en inside vaccine rollout plan. Pod loso mana ewi ler mar chanjo mar tuo mar COVID-19 mag AstraZeneca madhi molo e pacho kae otieno ma kawuono. Kaka aselero ni oboke mokwongo, chanjo mar tuo mar COVID-19 maromo 1.2 milion mag AstraZeneca dhi molo e pacho kae otieno ma kawuono, kendo bang' chopo e pacho kae piny owacho dhi chako chenro mar pogo oganda chanjo makamano. Kata kamano, chanjo ni idhi poge e kidienje adek. Kidienje mokwongo idhi miyo lakteche, nurses, clinical officers, obila kaachiel kod jopuonj. Kidienje mar 2 dhi chakore e kind dwe mar 6 kod dwe mar 7 higani, kama idhi miyo jogo man kod higni 50 kadhi nyime. Eka kidienje mar 3 idhi chako e giko higani kata chak higa manyien, kama idhi miyo thoth oganda ma pacho kae. Mano e thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation. Ler makende ewi chanjo mar AstraZeneca madhi molo e pacho kae otieno ma kawuono. Ito oboke mar 3 loso ewi anyuola moro mane ong'ielo rengo e masira mar apaya e bomani maduong' mar Nairobi, kama ji 4 mawuok e anyuola achiel ne ong'wito ngimagi e masira mar apaya mane otimre e bomani maduong' ma Nairobi. To oboke mar 4 loso ewi ywaruok e kind jalup ker William Ruto kod ker Uhuru Kenyatta, kama iwacho ni sani koro jalup ker William Ruto owuok tung' mosuo kod ker Uhuru Kenyatta kendo ose odiochieng' kodiochieng'. Ito oboke mar 5 loso ewi anyuola mar Jaramogi ma iwacho ni owuok oko madhi laro kom mopogore opogore e yiero maduong' mabiro. Kalidho ni alidha neno ka director mar ang'isa ni sa oniang', kata kamano macha nyaka som kata oponi osiema kamano. Anyuola mar Jaramogi dhi laro kombe mopogore opogore e yiero maduong' mabiro. Kom mokwongo en kom mar Senate ma Siaya. Laktar Oburu Oginga dhi laro kom Senate ma Siaya e yiero maduong' mabiro. Ruth Odinga to dhi laro kom gavana e yiero maduong' mabiro, kom gavana ma Kisumu. Eka jaoko Oburu manowuodo Oburu Oginga dhi laro kom mar od bura mar Kisumu Central. Mago anyuola mar Jaramogi madhi laro kombe mopogore opogore e yiero maduong' mabiro. Oburu Oginga dhi chung' laro kom Senate ma Siaya e yiero maduong' mabiro. Ruth Odinga dhi chung' laro kom gavana ma Kisumu, ka jaoko Oburu manowuodo Oburu Oginga dhi laro kom od bura ma Kisumu Central e yiero maduong' mabiro. Ito oboke mar 6 en ni duond od bura mar Jubilee nyero gwetho oko kendo teng'o lwet mogo Caleb Kositanyi kaka jalup jagoro maduong' mar duond od burano. Ito oboke mar 7 lose yiero matin ma Kabuchai kaachiel kod Kakamega madhi timore chieng' tich ang'wen. Ito oboke mar 9 mager madhi tayo kata madhi kumo pornography e pacho kae. Tok oboke mar Daily Nation gin mibadhi momako duol mar Kemsa e pacho kae. Oboke mar 3 director mar ang'isa ni Sa Oniang' koro adhi lidho ni alidho. Oboke mar 3 loso ewi chike mager moket madhi gayo lweny e kinde ka kinde e kinda jogo ma odak karachiel. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 loso ewi okenge ma ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga oseketo mar neno ni BBI okalo e pacho kae ombulu mar paro mabiro. Mano bende makelo e giko mar nonro mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ka Ruoth oriti kendo rita twarom kendo odiochieng' makinyi. Bed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.